Maparo ni mano be in a way ntiere kaka ilongo ni lacuna in the law, but nitiere kaka ntie fuok moro e chik. Fuok moro ma jo okili moriek nyalo ntie kaka ginya tugo kode mondo giwach ni kata ka koma chiel ne mayuare to jomodong joti mang'o jaboro gi nyalo ng'ado wach to jaboro go kwan bende ntie ga gi kaka go odd given numbers bende kelo ga chandruok bende kaka komoko to ntiere kaka ntiere ng'amonego beni tie breaker ni neno America ka defense nominee kano moko to vice president JD Vance emane koro tie breaker koro kae be mane kama koro nyalo mako wakae bas mar ariyo king'iyo kendo ing'e wabro dok e report mar Joan Kriegler Kriegler nowacho ni mondo IEBC obed properly constituted nyaka gibed ni gin in office 24 months to election manyiso ni igadi igare sani koro wayuare gi IEBC maonge IEBC ni kobiro time mar boundary delimitation no sekadho nikech chik wacho no time between 8 years and 12 years manyiso ni sani kata ka gitimo boundary review elections ma 2027 okwamul constituencies go constituencies go bro chung 2032 ka jok ma bro chung e constituency go koro mano be en gimo yuayo wan nikech leo mar keto IEBC in place wan gi pending by elections ma wan gi wan gi 3 constituencies gi 1 nominee mondo go beni bedo appointed replaced in National Assembly wan gi many ward by elections mar pending and then ne wach mar continuous voter registration tingeni kar continuous voter registration be wan gi cleaning of the register ma wagolo ga dead voters koro yudo ka gik mani mbele ka ng'eny making'iyo period manitiere no akia ka by the time ma wachopo elections gigi type rotime to an ka kipenja kama jasiasa bete en by design gini no se gor chon nyano dok mane wang kik bedi in office nikech kata sani ka IEBC obet mana by June ng'ama dwari call mpicha ok nyari call koro jojensi manche igi wangi MPs gi kia ng'awa gene kata sani gi chok masigi na chas gi go onge mjumbe magi bro timo nade gibro gol beto wangoge koro it was by design kupo ni ineno gitere ng'wech ahinya makoka gichiwo ka joma nyoni e polo gi lor makoro ineno ka